E weche mag somo en ni migawo mar somo ogolo kalenda mar somo mar higa manyien. E milome mano or ne jotend weche mag somo e gwenge mopogore, migawo mar somo ne olero tarige mag somo kod kinde mag yueyo e skunde mag nasari, primary, sekondar kod kuonde tiegruok mag jopuonj kaka mano mong'ere kaka TTC. Tam mokwongo biro ringo kuom jumbe 13 ka sikunde biro yepo higa manyien tarik 8 dwe mar achiel. Igeno ni sikundego biro loro tarik 5 dwe mar ang'wen higa mar 2024 ka ei tamno yueyo ma adundo kata half term biro bedo kind tarik 29 dwe mar 2 higa mar 2024 nyaka tarik 3 dwe mar 3 higa mar 2024, mano ndalo 4 kende. Tam mar 2 biro bedo gi jumbe 14 ka yepo biro bedo tarik 29 dwe mar 4 higano kendo loro biro bedo tarik 2 dwe mar 8 higa mar 2024. Half term kata yueyo machuok biro bedo ndalo 4 e kind tarik 20 dwe mar 6 nyaka tarik 23 dwe mar 6. Tam mar 3 biro bedo tam machuok ahinya kaka pile ka en gi jumbe 9 ma biro chakore tarik 26 dwe mar 8 to rumo tarik 25 dwe mar 10 higa mar 2024 ka tamno kalore gi migawo mar somo onge gi yueyo kata half term. E tam mar 3 penj madongo ibiro tim kochakore gi penj 2 mag KPSEA kod KILEA tarik 28 dwe mar 10 higa mar 2024 nyaka tarik 31 dwe mar 10 higano. Higani mar 2023 ema biro bedo higa mogik ma ibiro timie penj mar klas 18 mano mar KCPE. Penj mar klas 16 KCSE biro chakore tarik 4 dwe mar 11 kendo rumo tarik 22 dwe mar 11 higa mar 2024. Kweth mar siasa mar Azimio la